makare kendo ketonwa e ler mondo lai manyien mar somo ni odhi mbele yo makare maonge chochni moro amora. Erokamano ahinya. CBC nitie gi fuoge mang'eny ahinya. Mokwongo wacho ni transition. Nyithindo kawuok e grade 6 dhi e junior secondary school. Junior secondary school nyithindo gi gin higni 11. Nyithindo at higni 11 kitero gi e junior secondary school nitie age gap maduong' ahinya. To secondary schools wang'eyo maber kendo ok wabi wuondore. Nitie evils manie secondary schools. Nitie lesbianism e secondary schools, nitie homosexualism in secondary schools. Age gap manitie chakre higni 11 gi jogo mane form 4 sani. Jogo mane form 4 gin karibu higni 18. Difference mar age ni they affect nyithindo. Mano fuok number 1. Fuok number 2, infrastructure. Classes manitie. Primary schools manitie. Nitie classes moko midhiwe kata rooms 7, moko idhiwe rooms 8. Rooms 8, 7, 9 midhiwe primary schools gidhi timang'o. Secondary schools serikal osegero classes moko. To gigero class 1 kata 2. Seche moko dormitories okoger. Kidhi e secondary school sani idhi neno ni secondary schools go kata mana halls mane oripo beni tiyo godo. Halls go olok gi dormitory. Koro ka